Hallelujah. Yes, Yarge Keys, Francis Roy, said on your kai chocolate here there. And then on your way, you say, just Ibrahim, Saka Gida Kobo, Monotel, Kuno, Ado Cordo Mama, Doc Mane, Ongado Penda, Doc Badakogo Winjo, Doc Banakogo Som, Abba Shada Ifwagaha, Arwako Duto, Wobiamo Sani. Wani nimiji ni Nyasaye landnago yani esambasa yeye share it ero kamano kumbiro lugelo wete Oscar Paul ero kamano ay awinji ay what are they saying? Mano ilumode Reverend Ben Otiende en yetu Nyasaye ma Nyasaye tiyogo endaloane ojawer to beno kil kamaloka koro kawaroge ni dine woro ni magidia ni tiji ma be ni tie en kijana be mapode teni wija Weri Christophe Laroki Christophe Hallelujah. Bartolomeo, Aruaki Yaloen, glory. Hallelujah.
Erokamano Simon Kigonga. Mano to manego virus mamako computer. Kata computer mawiye biro marach. Mato lengore to luorore to kiyaore. Ne ng'atno ni Simon Kigonga. Piny Migori. Yes. Yo mocho moroba kanyo. Kato biro ni computer ni non se to. Mondiki ni dead. Ne would Bwana Askenas. Hallelujah. Isekedo adeta. Daddy inde tunde isekedo adeta. Hey, asekedo adeta. Hallelujah, hallelujah. Abiru duoge wende no nigichomitna maratari. Adwa na somo mumba, amanyo mumba ba Dholuo to kayodo, tadwa yalo gi Dholuo, tabro somo ge kisungu. Wach madwa wuoye kawuono godhiambo, inyalo loke, wachak ni wo kisungu. Luongo obedience, yes, obedience and action. Obedience and action. Obedience and action ni ene mukelo gimino niya winjo kod timo. Winjo kod timo ema chopo ng'ato e kiwango ma ng'ato more Nyasaye. Kawuono kata kapok asomo mama, ji osewinjo injili kendo injili oseyal makata kibedo piny ne mondo iwinji to kata notes kata jachien ma igoyo gi wach nitie kuonde moko mobedo mopama ne yawa ng'ani to oyala ng'ani to yalo wach mochoma ter kendo ng'ani ong'eya malo kaka gira diche sani ji seto wach miseto makata ka Paulo nyalo chier kawuono Paulo nyalo kawo notes nikech ok ober en wach moseti en wach moseti morito keti to moko be dhie go tada to moko be dhie gi ichilit kod ng'ur to jomoko be dhie gi sunga to moko be dhie gi gimoro amora. Injili oserwakne suto, injili oserwakne kandho, injili osetwene tai, injili oselielne wich, injili osesukne wich, injili osemiel gi miende te, moko tiele mateteni, moko dhok kende mateteni, to moko wiche matimoreni. Injili oseyal. Kata kamano nitie kamarem nitie. Eba dwane mondo alerie jolweny godhiambo sane duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko dog Yesu. Amina. Daniel Owino menyakwara dede Josephine Mary. Ai erokamano kubiro. Muma wacho niya e Mathayo 21 matindo chakre 28. Dhi nyime kawacho ni but what think ye? Ni ang'o moparo? Ng'at moro ne nigi yawuoyi ariyo. And he came to the first. Nobiro kuom wuode mokwongo. Owacho ni wuoda dhi ti kawuono. Idhi ti e puotha. To wuode no nowacho ni ok abi dhi. To machielo to bang'e no I will not. But afterwards he repented and went. Ni kanyo osekone ni mondo dhiyo nodagi. To kata kamano wach manowachre kod wuongi, wach makayo chuny ng'ato, wach machalo ma Paulo ne time neno kawacho ni you cannot kick against the prick. Gimoro nokone Paulo kacha adwa mi meaning ne matin. When Paul was knocked down, kano goe piny wi punda, to nino dagi mondo kiko dhi oyal injili. Kata kamano riwi no chwowe, to riwi no ni okinyal gweye, ni gimo umako guchi kone, momako guchi maber, mochuo guchi maber, okinyal gweyo. Mane tiendo wachno. Tiende niya, nitie gimo chuni manyake tim, ote mo ori manyake dhiye. Wach mo wachini manyake tim, maka oke time ti fail. Kendi fail dabo. Oki fail kera nus, I fail dabo. To fail dabo no, emo miyo jomoko wuotho gi warruok, to giwuotho gi warruok nus. Enena warruok. Mamoko luongo ni mawarruok man gi ar modhuro, to jomoko be luonge ni en warruok mopogore gi warruok mar tado mar gama, ni en warruok mahol ma remb Yesu Kristo nochweri. Ok ochuno ahinya kaka iliche, gimilicho godo wach ma ng'ato yudo en tim ma ng'ato licho godo gimoyudo. O kako wache ajawacho to jomoko neno na wuoyo marach niya warruok ok en kaso remo gi jiwo del,
Warruok ok en kaso remo gi jiwo del gi wang' mojuol to gi othinyo mawuok kaachiel koda dhok mobew malich. No, inyalo bewo dhogi to bang'e no kapok iwuok kata kanisa kama ni leme no gigo dong kanyo yote. Itimo 0 minus 0 is equal to negative 00. Mano kata ka en kwan marach to asegoya aseyude. To kata kamano ni adwa ni mondo ing'e ni nitie gima miyo warruok kata ka koro ji nene to ji nyalo puoye, ji nyalo pake, yani ginyalo celebrate, bagi wachi na dieri aseneno gik ma Nyasaye otimo. Nyasaye en tim, ok wacha kende kendo winja dige chera mo mocho niya ni nitie weche masako it. Ji sani winjo weche ma weche sako itgi kaka koro kata kaka moyaleni. Nitie weche ma moko wuok ugwe, moko wuok milambo, moko wuok nyandwat, moko be wuok masawa. Moko wuok kama giwuoke no nitie masako it, nitie magero chuny, nitie majuolo del, be nitie matero ji richo. Koro in michano ni tadwa winjo mane tadwa we mane. Muma wacho ni wuoyi ni no paro kaeto no dok chien mo repent, no dok mo kwayo ng'uono e chunye kapok odhi kuom wuonegi ni gima ne baba wacho cha wadoga dhi atime ni kaeto no dhi motime. To wuoyi mar ariyo winjna ni mana dwa miyi kiwango mag ji ariyo gik moko ariyo ema wuothe piny ka nitie gik moko ariyo Satan Nyasaye yie tamruok yie warruok bedo japiny. Yes, dhako dichuo nyako wuoyi nitie positive negative gik moko ariyo maka achiel onge kachiel no be meaning ne ok nere. Yesu apako Nyasaye malich mokloke musiko nyaka chieng'. Namba machielo wacho ni Pradek no wacho, and he came to the second and said likewise, and he answered and said, I go, sir, and went not. And winje gimo wacho kakukodo wuonegi omiyo wuonegi title mokalo mister. Title sir and title mokalo mister. Don't you know sir Lord Delamere, sir Kianga, mano kalo mano omiyo wuonegi cheo. To kara kamano owacho ni mato kiaya maber an pod ane ndalona kamutera ni koro pok adhi amakra gi purgo kabe dhi gino kabe timo puoth wuora to kabe tiye. Yesu pimo wache ni kopimo go piny ruoth Nyasaye apako Nyasaye malich opimo piny ruoth Nyasaye gi gima timore ni ooro joka e piny ruodhe ni ng'ato ni chalo ni piny ruoth chalo ng'ama nigi yawuoyi ariyo. Oro yawuote ariyo gi mokwongo koro dhiyo to koro ni okadhi to dogo paro to kwayo ng'wone wuone wuora nyalo kuong'a we adhiyo mondo winj wach baba. Nikech ing'eyo ni wuoru gi beru emong'e kaka nibiro e piny ka kendo ginyalo duoki kata yorwenyi manibiro go e piny ka omiyo inyalo tang' ahinya. Omiyo ng'ani nofwenyo ni jomong'eya kaka nabiro man gi uweso mar duoka kama na aye kendo ginyalo duoka ka gimor ka giduoka adhi timo. To ng'ani to wacho ni abiro dhi toko dhi pak bo pake ji adi kawuono mapako Nyasaye. Tiende disobedience no chakore tamruok winjo wach being disobedience no chakore puothe den. E puothe den ema Satan no kome kayongo ma ji nyalo winjo wach to wacho no ok otim. E puothe den nikech Nyasaye okoda Adam wuok Adam literally Nyasaye ne wacho kendo dhok mane Nyasaye wacho Adam ne winje maonge ne winje madonjo ne nyaka kamoro amora nyaka e tiende. Adam ne winjo wach Nyasaye nyaka e tiende nikech kata sieta dong winjo kama wacho ni kadugi kodhiambo kara gi chwelo Adam winjo ka Nyasaye wuotho kobiro tiende kata kaka Nyasaye ne nyono piny Adam nong'eyo ok ni winjo ka dende juol. He knew Adam nong'eyo mana kaka thuol miwinjo cha thuol ing'eni din mapok thuol onge gi ite to winjo weche gi e pinye winjo weche gi e dende thuol winjo wach gi e dende. The snake is literally deaf, no ear, cannot hear anything, but senses mag snake is wired the body and the belly. Koro mane ka Adam benene perform tiendene ka Nyasaye ne nyono piny to mano was literally a word from God. Adam ne winjo Nyasaye mok ber mopogore gi dhano. Kata kamano gik ma Nyasaye no wacho
no tamore ni moko timo to moko to kotimo chiel kuomgi odhi okawo responsibility mane okomi ng'at machielo to odhi okawo omiyo mondo obed in charge. Koro ka jawuotho katimo dhako jawuotho katimo supervision e puothe den kae to odhi oromo gi ndaga, odhi oromo gi andhoga, odhi oromo gi ng'at marach, odhi oromo gi jalweny machon, odhi oromo gi jawuond, odhi oromo gi jasigu miluongo ni Satan, miluongo ni thuol kodonjo ei thuol kanyo to chako wuoyo kode. Ng'ama riek man gi jachien nigi weche mamit ma ok inyal pingo nikech dhoge olosi e kaka Satan noloso dhoge e puothe den nowuoyo gi Hawa kanyo bro ketho nasa Adamo ketho kanyo. Wachak waneno gimomiyo nakoni niya winjo dhi kod chiwo, winjo dhi kod tiyo ne Nyasaye, winjo ema moro Nyasaye. Ng'at mowinjo to timo, ok owinjo winjo to weyo, owinjo to timo, owinjo to timo. Kawuono kata ka in ibedo piny, ibeda ne piny kata kawuono kata ka in kendi kata chieng' machielo bibiro winjo message mondo indikane ni tang'o gi gang'o misewinjo nyaka ne chak lemo ma active, nyaka ne batisi ni yie ne ulo richo kaeto batisi ni sendika ng'o piny mane indiko be wacho niya mata winjo kora ndike to be atime. Owacho na adhi atim mata tema di mane ok atimo to sababu mane ango sababu go to kikele Nyasaye odigere biri penta ni wacho ni Nyasaye afwenyo ni an jaricho gima no winjore atim ok atimo. Apako Yesu, apako Simba Kayuda, apako kwe ruodho muma. Winjo kendo timo ema miyo ng'ato chopo kama Nyasaye nitie. Wadhi nyime. Adamo nyuol to nyuol gi chuncha bajo ko se gole puothe den nyathi mochielo gi winjo chuny gi ji ariyo gi winjo riat ni Nyasaye madwaro misango, Nyasaye madwaro chiwo. Koro we wadhiyo mondo watim ne Nyasaye misango. Moro golo e puodho, moro golo e pap. Kata kamano achiel manotimo nokotimo gima nowinjore. Kei ne okotimo gima nowinjore. Chunya kona ni ne okotimo gima nowinjore to mane nikech Nyasaye moma pile kano okwayo chiwo to nodwaro gima ng'ato ogolo mokwongo. Omiyo eno kaw dhok ni oneno ne chwe to dhi onego ne Nyasaye dhok nyaka mamoko setimo richo, dhok mamoko sechwore gi wetegi odhi onego to odhi onego kata Nyasaye reject nikech nokotimo winjo to nowinjo chunygi nikech kata mana ganene owadgi miluongo ni Abel odhi okelo to kodhi okelo to kelo mokwongo idhi somo ma he brought his first odhi okelo mokwongo. Hallelujah. Odhi okelo to yero to Cain to odhi okelo ma ok okwongo. Odhi oneno ni rwedhi mokwongo go beyo ko jal chiwo. Odhi oneno ni kedi mokwongo kata ndiel kata nango odhi okelo ma second hand. Wuon richo hie thon dhiang mosetimo richo kul ni koko chuto Nyasaye ni mondo Nyasaye winjo muche Nyasaye no reject. Winjo kendo timo miyo ng'ato timo gik moko ma number one. Be winja godhiambo sani be winja godhiambo sani nyaka itim ne Nyasaye kiwinjo gimoro mokai to kata ka ok okai kata condemn them to Nyasaye mowache do it time nikech wati kanyo mondo aler di weche bako kaka pok saudhi. Hallelujah. Mumba wacho niya whether of them kuru Yesu pejo whether of them twine did the will of his Father. They said unto him, the first. Jesus said unto them, verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you. For John came unto you in the way of righteousness, and you believed him not. But the publican and the harlots believed him. We jigi mo wachoni. Ya mo mato meti jowa. We jigi mo wachoni. O wachoni ya. Ni to kuom nyithindo ariyo gi ere manotimo maber to giwacho ni mokwongo cha ni manotimo gi maber to wacho ne gini bas koro ema nyisu mane momiyo jopiny
Publicans gin jopiny maradigwa, joremo, joringruok, ok joremo, joringruok, jonyama, jofles, joulimwengu. Owacho ni mane momiyo jopiny biro kuongo nu donjo kendo yudo gige piny ruoth nokuongo nu, to kod jokaw osuru jokuoge mamayo ji tax biro yudo gik moko to uno kodo yudi nang'o nikeche kata Johana Jabatiso kanobiro mondo yali jili gi tim makare. John the Baptist was a righteous, and he preached the righteousness of God through that gospel, through the very gospel of repentance. Manotemoja ito opoe di Johana kodonjo to Johana wacho the white man goni and so heavy wacho ni ok nyomie, wacho ni ok dagi or wacho ni dago be thim, wacho ni ok abi timo gana dhigo fashion mora wacho ni abro rwakora ne magala adwa licho, wacho ni Johana ne bere licho gik moko no licho rwakne no liche makinene to wacho ni ng'ano ka suru kata belene nyamelo ra ng'ano chiwore ne Nyasaye piene mo rwako. Johana chamo gimino ni diet bapok dio chamo mana dede kachiel koda mor kich ni be no todo kende maonge gadgets bagi kich ni mane mo chamo to koda ngowa gi dede bine no thago akaka bagi be ni chiemo Johana Jabatiso kendo no chamo gi menumu ro o temo liche mondo jione teko kachiel koda nyalo gigik mabire piny ruoth mabiro to kendo kochako yale to wacho ni buge ng'ama yalo kuome ng'ama luongo ni ng'at buge o kiae jalo o ng'ama liche no biro batiso buge mach to pok non ne batiso mar mach o kade winja ne mach kane winja ne mach nie mi batis goji to mano batiso aina gani to buge en gi woche makata tondr woche ne ano kanya lonyo ng'ano ng'ama lich. Johana loso pap ma jayanda yuaga ber Johana no loso pap ka Yesu no loso Johana no loso pap no loso. Hallelujah, duogo ne Yesu Kristo to kata kamano Yesu wacho ni ne ok winje to chode kachiel koda jopiny to noyie kode dabal kawuono jomo luoro wach Nyasaye kata jo siasa moluoro wach Nyasaye mok dhi e kanisa inyalo no kata kijati Nyasaye idhi kata ofise inyalo no komi sadaka to jomo ng'eyo mapakore joka ruothgi gin jo yalo tetete mago jo kwecho jo yalo tetete mago jo chama jo girene jo chod bondi ji jo yalo tetete mago joma chamo mondo girene chamo pes yuthikie gibondo liete joma ketho nying jo yalo moloyo joma ketho nying jo yalo moloyo gin jo yie joma wacho ni jo odie japinyo luoro ng'at ma obiro gi do waneno gi kara kodhi ofise janabi donjo lemna ino moko timore koro in kati wacho no timore adima to timore nyim Nyasaye mitimu to jok mane kwanore ni joka ruoth ma joka ruoth ming'eyi setwede ming'eyi pinga opingo pangles gin gi pingo gimora mora opingo nyaka komiti mokete kanisa ne be opingo weche to winjo to motimo to nok kabisa kanisa be okodhi to ni en chairman mar development be ndalo ma oyudo contract be ok nene kanisa oyie dhi ba ni kanye modhi rome gi joma dhi sign ne contract to kanisa to kodhi choko kodhi achiel mar paro kogol to injili to dwaro kenen gi rula kendo ng'ejo yalo mabeyo gi jo yalo maricho iwinja owinjo to kotimo chalo wuoyicha otamore tiye puoth wuon motere mondo tiye duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko odog ni Yesu Kristo ma iluongo ni Janazareth iwinja koro iwinjo we mondo nyisi winjo wach ber mama wacho oloboche ime to ng'amu winjo to kotimo ong'anjo en kod tim juok mano gima Samuel kono ng'at miluongo ni Saulo adwa ni ng'e ni when you fail to act upon the very words moseyalni itimo nono kendo landi en kenyemo nono nikech gik mitimo go mana magi mano weche ni ok gin weche bagi Nyasaye to weche bagi Nyasaye to gimi winjo nyaka tim to be wach Nyasaye onge be wacha ni owei kamano ni koro dhi amwa apana bane ber Nyasaye ni Nyasaye ko chiwo wachne to chiwo wachne monyisi nyaka method midhi time go gi kaka dhi time
kaburo loi kokoni ni jaricho nie e jaricho ye ni jaricho nie koro sowa ki jaricho to nyake ol nango ol na jaricho awinjo ke jomoko pingo ni en kama nonde ke boma ni Yesu war chunya jaricho ni okro yodo mago weche barogolo ke gori go chunye me wara mo mi wacho ni war chunya jaricho koro kata ka ini neno niya ni ola ni Yesu ni ruoth dade ka ok obedo jawar tiende warruok mana mi an example warruok nyaka wari gi ruoth to ruoth no otingo teko mar Nyasaye mamiyo ng'ato chope warruok duong' odog ni Yesu Kristo ruoth. Hallelujah. Koro kiwinjo to kitim. Koro Nyasaye kamiyo ng'ato method. Iwinjo mane thim kucho koro gini kaunu winji. Kaunu dok jo winjo maber. Maunu winji weche na. Mau timegi. Mau lo chike na. Kaka dwaro. To an Nyasaye abiro kao kora. Kora mabiro kao abiro chungo mathokatin oknobedie abiro chungo ich makirore oknobedie abiro chungo tuoche malandore dieru oknobedie abiro gwedho piu kod chiembu omiyo pi mane joka modhe thim kato bedo ni nen pi manoponge tongo gwal pi magala miworo ni osetrungi kose en nyuka muna koso en busa to kara kamano dendgi ne ngima muma wacho ni nogolo gi fedha gi dhahabu to dendgi kanyo negi jing to loko machelo wacho niya e dendgi kanyo negi ngima negi onge gi tuo nikech Nyasaye nobedo negi Nyasaye nango kagi winjo kendo gi timo winjo kende timo chopie changa winjo kende timo chopie mwandu winjo kende timo chopie dak maber winjo kende hallelujah dongo ndikie moma ondiki nango ondiki Isaiah chiel chake batina palga moro ga palgo cheko wacho niya bi unduto moja kendo mogangore mapek na miuyo kato bedo no mano ko wacho kabano I'm sorry o wacho niya bi uru mondo waporu wach ka chiel yes kata richo kwar karemo na miyo bedo matar kaka pamba kata kaka pe abiro yes yala lo ta palgo cheko wacho niya nito kaudagi ne kawiye to unu cham gik babeo magape to kaudage legangla no tieku ok le legangla ni jibiro beto uri ka apana sami winjo to kitimo legangla mar tuo ine madonjo kumi sama tuo chadho ji e kor gweng maji diare ine mi winjo dia kidwa ng'eyo jomoko gwedhigo jomoko winji kendo timogo gino ma tuo mora modak manyien me kor gweng kaje dala gi magino chakore dala uri tede ni yo mane mametoka tok donjie to kiang'ok tok donjie to kaka kar tuoche kame neme machamo ji ni podo yudore gwengu hallelujah joneko poda e pidhuno hallelujah jodhier poda kanyo gwengu kanye me yude the best watchman onge jadigiri jogudu onge gwengu kanyo katingi mawangi giki kamagoto gike be woni pinyo gike polo onge nango nikeche ji odagi giwinjo weche mag Nyasaye kanyo to gidagi ne kanisa be kalo kidhie dalo uchaka kachalo kati jatelo niyo jatelo malicho ringo gi gari malito kanisa mokalo kodhie tok dalagi kanisa marach to nge maler ni mo mato wacho teno samoro kanisa ne manogoni arambe kano dhi sikul Nairobi University nogoni arambe na lobano dhi kata kano dhi St Mary's yala kata kano dhi Shada kata kano dhi school bane to wange koro teko chayo okuwinju weche Nyasaye kawuono go dhiambo kachiengo mi wange abiro lero ni wach mondi ni winjo kendo timo ema chopo ng'at inyathi manade ini nyathi Nyasaye kati dichuo kati wuoyi kati dhako sani inyathi Nyasaye awuoyo kodi kaka nyathi Nyasaye winji kende tim we choro gik moko gi umi ichalo ng'ama janyawo ma wacho ni kina doka tieki to kendo ka kinyo chako biro na doka tieki puodho to dhi gi buya to Nyasaye to osemiyi teko osenyisi kaka onegore tim gik moko duto bedo mabeyo ne joma oluoro Jehova kendo Nyasaye miyego method matimo go giko iwinjo jothurwa ahinya jodhodwa maricho kabisa giricho yo mane an achiel kuomgi giricho yo mane ni weche madhi korka Nyasaye to giywaye nyaori giywaye chien giywaye gogini to weche moko madhi korka piny kendo madhi ka juoga to gimonde kata gotieno kata ben ng'at malich man gi sut manyo ng'iewo ma Italian design iyude kuting'o sude no odhigo ka juoga ta juoga no to onge kata
lake no ngado chalo ngama chamo nguru maliet weche ne gala keti e urindi moro marach molil ki ngade isare winji kende tim winjo kende timo ema miyo ngato bedo ngati Nyasaye duong odagne Yesu Kristo maja Nazaret apako Nyasaye no kuom gik moko duto motimo. Yes. Ni winjo ni iyudo ke jomoko orem gi winjo kata ka en dhako weche bo winjo oye winjo weche saloon koketo wiye bambako moro okaka wiye to kete kind dhako cha yaka secha bor 8 good hours kai wiye ni olok wiye koni kind dhako wadgi koni weche dhako cha miye ite ka muya mawuoge pinja mano to krachne to kanisa to bede kong'iyo sa bang 45 minutes ni ole koro be to weche bo winjo saloon to richo ngiche oko ja winjo kendo kodwa tim weche to ng'e adieri oyie ketho sane saloon die saloon okrach to Nyasaye timi ang'o. Yes, because ni winjo niya an kidwaro ja saloon kodi maler niya kidwaro monda suki maber mi appointment kona ni chieng Saturday donj ka sa adek te mi time tabede wiyi tabiro suki nyaka sa aboro kata chiko kor ka wei te dhi kai to kinyi duogo tawiro ni gimo koro ko bar wiyi kata nyisi kake timo mano gitimo gently olok wiye kono to kata ke wang wiye maketo gika gulu te wiye gino lieti ni tie wiye menano ka wangi go otore wangi dogoro wangi ba alore wangi gine kuro kata wune giga set no somo to kugi kor Nyasaye to kata ke yudo mena rollers o ka rollers o keti wiyo yiwuto go kati town mondo kuro neni en gi class yore rolla mo wuotho go yore mano tober to lakini mar Nyasaye di mi winjo timo magi Nyasaye tadi ka joma chiel Nyasaye owacho ni gimi yude joma chiel igol moro mondo imiye to ikawo magi bag piny mar hospital imiyo jo nift mar saloon imiyo jo saloon to mari to okemo miyang ni donye thieth miwinjo mani in kano dhi yangi kami yangi jigelo 20,000 ini dwaro 100,000 kuomi kami yangi jigelo 15,000 ini dwaro 1,000,000 kuomi nango nikech nitiere ng'ami miyo tithe cha miyo tithe miluongo ni nif card cha itamuri winjo mar Nyasaye mawacho niya ka unu winji kendo unu tim to nagol tuoche e dieru kaeto idhi kuom jok ma miyo ji tuo kaeto ni jogo mondo dhi othiedhi bil biro romi akoni kadieri kenda wacho ni nono mano to kadware sadaka mano to wacho ni nono bil biro romi makati dhim na India mi wacho ni in ichalo dher Kenya mit unu yango u Nairobi tieni in thiedhi Nairobi ino thiedhi Kisumo in kalo thieth Migori kalo thieth Siaya ibiro kende wacho ni ino sibetandi in ng'ama lich makatuote ithiedhi India osiptal gini be pakrogo kara kithiedhi Nairobi osiptal be pakrogo karto kara danger kama to tameji menya kama chari ni bathe kanyo kama ni pakri ka Yesu ka Nazaret sana urudhu kwe maki winjo wacho no wacho ni natim dwachi Nyasaye kara kadong no natim dwachi gimi wacho to natim Nyasaye atim nango mite doje gima Nyasaye wacho kiki chal kod wuoyini ma Yesu ba wuoyo jowadwa winjie kenda woro wach Nyasaye wadok ni kanyo matin niya owacho niya Johana kano biro ochode no yie kuome halot and halot is a ho eno chota luna prostitute to kiwinyo ni halot and ho are the same thing mago jo muno odo ni odo eno hallelujah John ni no yie gik ma Johana ne wacho to kod jo pinjo solo suru no yie kuom gik mane Johana ne wacho mano yie moluwo bang Johana to joka ruoth ne owango yi Johana ma Johana kodo hele to biro kadwar pakruna ni kwa Ibrahim no wacho ni mano nyalo yiega kama kora gike ni adwaro ng'ato ka ng'ato ni kipo ni loko rito dhi kelo lembe mag loko kanye mano luongi lembe mag loko mondo kel sada I need to see the fruits of repentance right away. Don't come here bragging with the name
of Abraham. No wacho na Nyasaye nyalo loko kitegi momi mondo bed nyikwa Ibrahim. Kikutu koda kubiro na giweche moko mag ng'anyo giweche mag mino wach mag jioni yojis mag babbling ma Paulo no dhi okwero Timotheo ni weri giweche mag histori manono mamon muti mag jo-Yahudi goyo nyaka nene weche moko miluongo ni halfa olela ni koro nende apuoyo go gila ni kendo dhi wuoth weche moko histori moko manono magi mino kawuono apako Nyasaye nyiseche we ne lemo kendo timo winjo kendo timo jomoko kodhi kata lamo giri okay ni to dhi olamo ni mondo tim to gimo dhi timo bege ni mondo odhi obar din ng'ato odhi lamo giri okay ni mondo member mondo dhi oyudie member moko machwe manyalo support gi di mano be gima tero ng'ato gi lamo giri okay mondo akafadhali mondo dhi olamo mondo Nyasaye uti owar joge ni ogol joge ne mach en odwaro Satan, the devil is a liar. The devil is a liar. One gi chiembwa man kuomi mi Nyasaye okado to kidagi Nyasaye di chiembi Nyasaye omiyowa kuomi ni okidwa miyowa to Nyasaye to osewuoyo ni mondo chiw kendo chiwo ni no bi kuomwa waketo wangi ibiro chulo bill madongo kata kichule Kenya ka ibiro dhi chule India ibiro dhi chule America ibiro dhi chule Europe in gi cases madongo un dao makudawe oduten dao mar pala dao makudawe oduti en madao mar divorce pokudawe dao moro miluongo ni sorry ngi udi moko ka Nakaji dawe to the mardao even sorry I'm sorry honey I'm sorry baby I'm sorry honey to marucha and kind thou then thou me divorce separation. I don't want to see you. I can kill you. Don't know me ikiaya udi jui ika ngamisa ngolo ngoje te nyaka bachal kodi mawingi opare chalo paundege podi kono ni kiai bewi konyi adiri tieni gik Nyasaye wache muma ema okiwinji gik Nyasaye wacho mondi winji muma moki winji kawuono an kodi tela parga chiel kendo ne mpira ka jakalo e gol bi winjo gik Nyasaye wacho te timo atieko kawacho ni jothurwa ang'o miwinjo ningechi nitie moko ma ok tim gik Nyasaye wacho kata lamo gi yokecho osiko chore bel joma manyien wa ko ga pima ne alsas nandi kakadhi joma manyien abio dhe lamo gi yokecho wa pima ne chunya kakadhi an gi wuodhe boka joma manyien haya joma manyien abro dabo ne Nyasaye chel mar apar abro dabo joma manyien in gi spirit ni luongo ni procrastination. Yes, ija chorgik moko mbele in gi postponement degree ichorogik moko mbele digi jachien emitiyone to ng'ama tiyone Nyasaye en kata koth chwe to kowache na postpone lemo ni kinya dhi lamo makawuono ne adhi adabo mano mana mari mano ideology miyago ka jachien okia kode Nyasaye keche Nyasaye to wacho niya cash gi receipt ka Nyasaye wacho ni kawuono otieno ni donje lamo Donya lamo weri gi wach ka alsas nitie ng'ama no chwe fibers magi kanyo no chwe no keto layers gik mineno be chandi ni ki alsas okinya lemo go di pressure ni be dhi sikari ke sikari dhi malo sikari dhi mwalo nitie ng'ama nyalo control iluonge ni Yesu jaler ka unu winji kendo utim be winja watie ka wacho niya winjo manu wuon mwandu winjo gitimo yes winjo gitimo wuon mwandu winjo gitimo yes manu wuon chang winjo gitimo nige gigo nige results te nango ki winjo ni Nyasaye kuchiune to gwedho kichiwo nyako gwedhi to ka okichiwo ni bedo ina ichalo ng'ama in gi wishful thinking. I wish I'm a pilot. I would have done this. Mago kinyan winjo kendo timo mane makelo kwe e ot. Iwinjo ni family that prays together stays together. Mano timo. Iwinjo ni a woman must honor the husband. Iketu gine teach. Okidhi kauri ni imbi chalo bank milu ni romre. Ni imbi ikao bank milu ni equity. Ikete ot. Ni adwaro ma equal right. Dichuo hero dhako luoro. Dichuo gigo produce. Hera gi luoro gin gik mokariyo mado chalo opposite. To gidhi together in marriage. Biwinjo kanyo.
Hallelujah. Duong odog ne Yesu Kristo ruoth. Apako Nyasaye. Abiro duoge wache ni kendo. Winjo gi timo. Tim. Winjo gi timo. Kaka johera. Nitie jomoko ma Nyasaye wuoyogo. Mo maka baka fon. No dwe chiwo pesa. To ka to tugoro golo siro boko manondiko. Okao kata kana en adek to keto siro moka ang'wen e wiye. Ka to tugoro golo 30,000 ogolo zero odong 3,000 ochako ogolo zero 300 from the money ma Nyasaye no wuoyo kore Nyasaye no kodo golo 30,000 sano oduoko zero go chien kaki duoko zero go chien kaka ime zero ma medore account ni ok medore wi namba to medore account ni mag ka oko gimi wacho kata kawuono kane wacho ni wang ni tadwa oro ne mama wa seling 1,20,000 kiki delete zero machielo mondo dog 2,000 tima gima Nyasaye no wacho ni cha winjo gi timo. Be obedience to the cause. Nikech mane ma yie donjogo. Yie ok ti gi ng'ama ok winji gima otimo nikech yie. Gima miyo yie bedo yie en ni iwinjo te timo. Nikech yie wacho ni ya. Hallelujah. Jacob wacho ni jomoko pakore ni gin gipakore ni yie. Gikela ne timwa. Gikela ne tim. Ate ya biro gi tim. Nikech yie maonge tim to timo nade. Kufa yeye. Yie maonge timo to. En kata kore yale ni ingi yie maduong ka Mount Everest. Ingi yie maduong. Hanan gi yie maduong yie malich. Ere. Nyisa ne. To yie man gi tim. Moko mi kodhi matin. Kodhi matin mi mar tim nino. E mondi kom. Tibro neno gima Nyasaye bro timo ni. Odhiambo sani. O kabi keto rana lamo ni lamo mumalich. Takorinia. Tim gima Nyasaye wacho ni mondo tim. Do it. Chol. Hallelujah. Kawa wacho ni chiu sadaka chiu. Puothe moko nitie maricho. Mamine mikome go ok bi kodonjo. Ng'ato kaka an kibe sadaka ni. It's automatic. Inena ni giri to de nyak. In bende kaka seneni. Wach kamini. Tadea ni gino tisekao. Nigi pogo nigi jomoko be mo mi ng'iya di in joka di seringia to nigi in gi winjo maber kendo in puodho maber akomo wach ni kuomi ibe kom wach kuoma dungo dong Yesu Kristo be winjo kanyo maler winj kende tim walem apaki Nyasaye Ibrahim Nyasaye Saka Nyasaye Jakobo Nyasaye Kiji Kamara dungo dong nigo dhiambo sani kumbero Nyasaye ero kamano kuom yawo pacho ake no miwa winjo malach ne wawinji kendo watim Nyasaye jiw chunya mondo wach ka wach ma winjo mamari atim kata tek mondo atim kora to nikech in kori luoro gowi in ang'eni ka timo mara kata timo matin Jehova ibiro kawe ibiro tere spidi mabor ibiro miyo wang'a biro rieny kendo ji biro luoro wachni man kuoma ji biro luoro wachni man kuomgi nikech gitimo dwachi apako nyingi manyaka jingi weche te duogo dong ni kuom jowinjo ka jowinjo ng'ata mane winjo wachne kamoro amora mane en tie Nyasaye kata wa nyandwat kata wa ugwe kata wa milambo nyaka masawa Jehova gwedhgi duogo dong ni kuom sani e nying Yesu Kristo maruodhwa amen and amen. Nyasaye ogwedh jowinjo duto kendo waromie sama chielo adwaro mondo ne timni godhiambo sani mondo Nyasaye omed gwedhi amen.